Riwruok mar jopuonj mar NAT kod KUPPET ogwenyore paro ewi kuma winjo jopuonjre mag grade mar 6 bedie ka gichako somo mar junior secondary. Riwruogno nochiwo pachgi ne nyima put manyocha ochuogi mondo mi onon chenro mar somo mar CBC. Judith Omondi miwa ler mar wachni. Paro ogwenyore e kind riwruok mar NAT kod KUPPET ewi kuma jopuonjre mag grade mar 6 owinjo chom bang' tieko grade no. Riwruok mar NAT ochung' kar tiendgi ni jopuonjre go owinjo dongi e skund primar, ka riwruok mar KUPPET dwaro mondo jopuonjre go odhi nyime gidonjo e skunde sekondar. Ma ne gilero e kinde mane gichwalo paro margi e weche somo ne aput mane oyier kod jatend piny. The intention of KUPPET headquarters is that junior secondary school is a secondary school curriculum, and in that respect it is best placed in the secondary school. Secondary schools are already preparing to have them. Our primary schools do not have the necessary competencies and the infrastructure to do this. Because when you look at even the teachers in primary schools, majority of them may not teach the STEM subject, that's the science, technology, and the mathematics subjects. Junior secondary, that is grade 7, 8, and 9, should be domiciled in primary schools. I think that is one that should go out and take it as the major point of of our discussion here. If you so wish, let it hit the headlines and have facts. Our facts are there. Bende riwruok mar KUPPET ne okoni duol marango weche penj mapacho kai NEC nyaka ket chike makare wi kaka jopuonje nono penj mag jopuonjre mag CBC. Ma gikoni biro miyo jopuonje ok chuoga marks ne jopuonjre. The Kenya National Examination Council must devolve its operations to guarantee quality, because 60% of the CBC assessment mode require assessment at the school level. And the fear that everyone has that teachers would cook marks cannot be taken lightly. We want quality assurance at the county or sub-county level, so that the assessment of the summative assessment, which takes 40%, can now be dealt with accordingly. KUPPET bende ne okwayo piny owacho mondo los yo mabiro neno ni omenda michwalo ne skunde mondo jiw somo mar jopuonjre omedi atamalo manyalo konyo jopuonjre. Kagikoni omenda michiwo sani nok mokalo. Education is a public good, and being a public good, we cannot subject it to more debate. Parliament should allocate more funds for capitation to schools, for schools to run. I remember education in the Constitution is not only free, especially basic, but compulsory. Riwruoge ariyogo kata kamano ne oriwore paro ewi weche maluoro jopuonje. Magi oriwo koda kadeo jopuonje matiyo e gwenge maoro kod weche mag arita okwako. Bende gikwayo duol marango osara mar jotich mondo lok kaka gisebedo ka gitiyo kod jopuonj, ka gikwayo twak mabiro kelo winjruok e kindgi kanyakla. SRC does not sit with us at the table when we come up with the CBA discussions. They come at the tail end to say this cannot be implemented, and they give reasons. We want to share those reasons with SRC on the table before they come out to, derail the process of collective bargaining agreement. Apuduno ne osingo mar rango pach ji duto kendo golo lipot ma adundo mabiro chiwo ler ne jopuonjre mag grade mar 6 chak dwe mar 12. Ideas that the Secretary General has spoken about, and for which we'll continue having the conversation with them, and that every Kenyan is waiting for, is where will junior secondary be domiciled. It is an issue where everybody has a different position. The Working Party is expected to give its interim report by early December, and we hope that the report we give will provide guidance on where they will be. Judith Omondi, Ramogi TV.